nejo dalawa majoka rachuonyo majo era Raila Molo Odinga moso uni Nyasaye ber sechete jomoero Raila Molo Odinga gi chunygi tane gi bat kama. Kwa majina wananiita Robert huko Jahom. Mimi ndio kiongozi wa vijana katika eneo hili ya Homa Bay County. Ile si tunataka kuambia especially in Homa Bay County, sisi kama vijana tuko nyuma ya Raila Molo Odinga. Na raundi mkicheza na yeye ndio mtajua baba ako na mbogi. Tuko na ile mbogi noma sana. Na Jakoma alituambia juzi kuna mkora mwingine huwa anatembeanga hapa anaitwa Odoyo Wede. Eti tukikutana na Odoyo ni kiboko, tukikutana ni nini? Vijana kumora murome Godoye pinyi luo kaendel. Ero kamano Jakom, yuthuru wanwa kwani wabedure chama, waere uru, okaneno kaja women leader of Waya, women leader makara chuonyo. O which, fuafua mane women leader makara chuonyo. Nyasaye mondo gwedhu, kaudhi kauchopo kumane Waya. Ruth Nyasaye orituero kamano. Okay, thank you very much. We want to move a little faster. We'll call on the MC for the area, MCA, Wanodongo, just to recognize the MCAs from all over the country. Just recognition. Joma ubiro ko omera Jojo Gango fuana uru kama untie eru kama na inya adwana kao thuolo ni makende arwak welo mochopo dala wakaka wuono ka hotel negi wadgi party leader muluora inya Oburu Odinga aneno bwana Wandainika mano bende ngamo mako nwa pinya kotosa mjumbe Maranika, women rep Maranika, Secretary General Sifuna, obedo kamos pimo ya wutonagi, weche mudwa wacho. Eyo makende, yena wakao thuoloni, kawuono mondo mi I introduce colleagues maga. Kindadwa timo mano mapiyo kabisa, nikechi wanigi speaker marwa, mar bunge mar Homa Bay, mabiro bire sane, Oadwa Julius Gaya oria wuojo kindo bedo kamos kabisa biro konya ko mera mageno kabisa. Adware yo makende mondo mi recognize my colleagues manika. Abiro chako gi Honorable Willikista Duawiti. Nyasembo chunga fwa. Mano minwa kendo watwaro kode bunge kocha. Chunga Nyasembo. Erokamano. Mano jaod Honorable Paula Duawiti the late wabinde wanige bunge kendo wanigi wadwa aneno wadwa lieta akiari be poden machiegni ka intie Wood West karachuonyo miabadi erokamano jatieng kendo machielo mabendo sechopo ango wadwa wabinde jakomwa marweche mag pesa budget wadwa Jeff Ongoro wa Kanyaluo chungane wuod dhako maduong' mondifu abadi erokamano yena uru monda luongi bende ma oa oko mondo fwa kama wanie gi Pamela mochung' ne migosi ward Kisumu ano nyakwar Pastor Elisa Runga erokamano kendo an gi machielo milongo